Ai weche dumari mar kuku maracho dichi makawuono ni magombaka weche gi kuma timore Kenya kae Kisumu County lap nero mar siasa mamalo kachiel kod moko mathoth nyinga en Haron Otieno machiegni chiro ni chakre sa ni nyaka chop gi kumari ngene ken ting tichareyo to ngene waloso kod migosi George Collins Owuor mar tim idok mochung kar kendo nikech chopo sa manyako ngis piny adieri ma onge luoro karachiel machiegni nyinga en Haron Otieno dinade bon adiro bele juma chiel pinyo di godinade wanya gore maber kana gi marach okay anba tire maber nyasa orita mamne kare mokwongo nyaka chop sa ni ritire weche gi kimag yiero mar datin dayo dog mitimo koda gi duol matayo doho mageto mondo mi oket chief justice manyien kendo mbele ka uniri professor emani tire e alaf nadi yuri manyoro no denadi odiochieng' manyoro nyo an go gi chandruok achiel of course ok ni gima wacho ni koro mondo mi kik mi ng'ato tich lakini nitiere penjo moko ma samoro tamo wang'i Harun mondo mi ibed shortlisted e kom machalo mar bedo chief justice ok apar ni en gima yot ka koro ng'ato nyalo biro ka onge gi KRA clearance ng'ato kipenjo source of revenue ne to wacho ni en jaode ma manage account ne aparo ni there is a problem koro ng'ani bokanya blame tanya blame ng'ama nyo shortlist ng'ata ina nikech inyiso waga ni yiero machalo kama en yiero monego bed beyond reproach kendo en gimoro maler mokete pa maler kabisa mokonego bed ni gi weche moko matindo tindo ana aparo ni penjo machalo kama gi nyonego wa focus ahinya ni to ng'ani kobedi komcha to nyalo chalo nade to kata kamano bende adwa gone jogo mamiyogi ma interview gi thuolo yo Judicial Service Commission adeno ka gimiyogi sama ber ma at least ng'ato ni kod thuolo ma bende wacho weche ne kako dwaro kako broti to thor wach manka en adwa kwayo jo Kenya mondo ka thuolo no makende mondo rangane jogi nikech kopogore gi tich mar chief justice ne jogi nitiere migepe mopogore kata duonde mopogore magitimre nade magitiye mae bro konyo mondo mi wang'e ni to kare ng'ama otelo nega kama ong'ama chal nade koro an mane gima nyalo wacho ng'ato wang' no wachi nitiere weche gi kama dhi korka chia margi mar apisa gi sebedo ka gitiyo ineno nade no ng'eny korka chik koro chia mar ng'ato mar afisa ko sebedo ka kotiyo ahinya nineno ka odwadhi kon mane gima nyaneno kacha nyaneno ka penjo wuoke kidienje mopogore maparo ni mano ber nikech nyonge dhi nyaka personal life mar ng'ato ni ng'amo osebedo machal nade to mane gima kirango matindo auchiel e chik mar Kenya mawuoye leadership and integrity aparo ni mano ni gima important monego bed ni bedo kanyo kaito be nyacha ka neno kirango ni cases mage magisebedo kaka gidin kanyo bwana cha iwinjo kaka duoko penjo to chandi ahinya ni to ng'ama chalo kama komiye thuolo makama bende do tim gine yo makare koluwo chik kuso bed nade temo miyo pod adok chien ni aparo ni position machalo kama cha mondo mi kata ng'ato kaka an bedie nyaka goya peksen kochakre piny mondo rang ni to ng'ani bende ong'eyo kit tich modhi tiyo kaluwore gi kamidhi kete an kane kamane ko gichandruok ma bende an kipenja taparo ni joga kata ng'ane timo shortlisting to konego bed more than jabich onego bed choma tin moserang maber motudi ma iwacho ni jogi kisungu luongo ni first among equals any of them nyabedo koro wachako twak gi jogi mondo warang ni to ng'ama ber kabisa manyalo bedo kom ni antiere penjo ma nobedo matek ahinya ma bende weyo ka jo Kenya lose malach penjo mar kijana mane jegni 19 to noweyo thuolo seche gi kimani wacho ni nodonja achiel mar hera gi nyako ma jegni 17 kana duoko to wacho ni noneno ka nong'iyo the social aspect mar ngima ni nyako ni eri omako ich noneno kod omako ich ndiyo nyathi ntiere kari ma odhi nyuol odongi ga chiel to be jegni 18 minyalo kendi asto be nochino wuotho kende ka nodhi e od wuoyi chande kuma ne gidhi magi nindo achiel niri jomoko ne wacho ni mana judgment marong manotimo jomoko puoyo notimo gima kare manokonyo future kata ngima nyi mar jogieki mache judgment monego beni ng'acha bende ng'ato onego beni kawo case machalo kama jatero nikech kanya winjo ng'acha kaka wuoyo to nyo chalo ng'ama nitiere duol mar baraza mar kor gweng koro ng'ado bura ki kor gweng ming'iyo ni joka ng'ane nigi pesa marom nadi to gibet nade chik define ng'ama nyathini en jahigni adi chik mar Kenya ka mane ka mwachako to ng'ama wacho ni ng'ama wuotho modhi e od ng'ato gima jajok nyiso donjo kucho ene manoterore kede tang'o momiyo wa take advantage of bedo ni nyathini samoro no beda luat en omiyo pile ni gidhi to giromo to gigo mbaka to gitimre nani kidhi omiyo ng'ato ok nyal nyisa ni kuom define nyathi matin
Ni mano koro en ong'iyo the social aspect. Social aspect manade to chik so define ng'ama nyathi ni ng'ama chal nade. Ka walose wach nieri mane chik ong'eyo ni ng'ama nyathi ng'ama chal nade kod tudo gi mag osiepe. Nitiere wach masane nyoro nogol kod oboke ne mar standard. Wacho ni atamalo mar thoe matimre Kenya kaeri gin magi komitimo kod jok machiegni gi ng'ato kata osiepne kata ng'ama en godo achiel mar hera. Ma iluongo ni ne gimiye headline mar My Lover My Killer. Yes. Ok ang'e ni ineno nade ka wang'iyo ginieri ang'o momiyo oganda dhi kata kawo yo nieri molo chutho nyine kaka civil society mawuotho piny kacha ne obede tudore kod japiny. Harun, nitie gima iluongo ni mental health. Yes. Ok ang'e kaka anyalo fuone, but chieng' moro nwayud thuolo maber mondo wawuoye specifically gima iluongo ni mental health. Adieri makende en ni nitiere pressure mang'eny kuom joma tindo. Pressure ni onyalo bedo socially, onyalo bedo economically, kata mana environment makoro wadake sana. Again, joma tindo mineno that specific age bedo waro gi otimre nade ng'eny. Harun samoro ine mane in hope dala ma us dhok ma us gik moko te mondo bidhi kani idhi school. Isego lam ikia kaka kidog chien. To piny mwadake sani ni bwana kionge pesa. Yesu be nyaka ibed gi abida. Iwacho ga ni nyaka ibed gi Yesu. Ano katamra. Lakini kionge pesa ngima ni ok yot. Koro iyudo ni mahitaji mara kaka an George Collins owuor, gi mahitaji mag jok ma supporta, gi mahitaji mag jok mang'eny man toke kacha cha. Ang' nomiya donje gimoro samoro mok ber. Tang'o nomiya donje gimoro mok ber. Samoro jam jengo. Ora jatim kibarua moko matindo tindo. Atemo matek ni kata jabera nani bende abiyud ne gimoro. Kaito kiny tawinjo ni ng'ato ochako tinye teko dhi kode kumoro. Samo gino ok donjna maber. To nikech society mwadake sani to kiluore kata mana kaka wach covid be koro medoreni makoro kata yudo ni jok moko manyoni gi kibarua matin botimre nadi onge iwuok ne dhi manyo pesa tido ni tiji onge to landlord be riti to kechule graduate oko ngima mayot koro yudo ni a big number mar age miwacho nani en affected to be affected because of a very simple thing matemo wacho ka mental health. Ibro yudo ng'ato ka buendara inipani biera ng'ato biyo krach ng'ane piny koro bage. Okay, no team na. The bed ni gini en mental health mamiyo kes magi kite. Mano e issue. Emo miya wacho ni abro dwaro ni chieng' moro kaw bakolo make. Tire jomoko monego ng'ato to onge kora kodhi do to wacho ni en faith mondo mi timne trial. Sama owuoyo mental health, ng'eny ji paro ni mental health en witchcraft. Pare mogo yobindi. Yes. Makuro ngi gimi paro maler motimo yo koro nyalo mitim gimoro emo mineno gi kaw ga thuolo tiri kaw ng'ato mondo dhi otimre nade to mane momiyo wadwaro gik hocho makende kidhi kata mana serikal to nego beni wan gi dara ineno karo kaka ofiswa kama tiye team watimo gima dho kisungu luongo ni debriefing nikech ok ing'eyo kaka ng'ato wuok kanye e ot katimre nade ka biro adwa nyisi gimoro ma very simple to ng'ato nyalo neno ni gini ok en gima nya konyo. Harun gima make sure ga na team e organization kama tiye ni chai nitie masang'we nikech kia kaka ng'ano nyonindo dwarre ni ka ng'ani odonje ofis ka to yude gimoro motimre nade en ga dieri ni gimoro mabro mako mondo dhi mbele ikia kaka gima nyotimre nyoro mano gima inikia koro bang' mano to watemo matek mondo wabed gi meetings mondo mi samoro ng'ato nigi wach moro machande koro nitie kaka inyalo time nade inyalo konye mano kisungu luongo ni debriefing. Ibro yudo ni nitiere ng'ama samoro ka wang'o ywaka kata for 3 hours to problem mane en go gi pressure ne gi tension ne chaote mane urumo mane gik makoro address issue mag mental health. Yes. But muskum ng'ani. Yes. Because George ng'ato bro wacho ni kwa ng'iyo mondo mi sigana obed japuonjwa history teachers sedi moko ibono kantiere jomoko nyathi moro mano nego ganda yo Meru no wacho ni not Meru but Central Kenya kaidi no wacho ni en no neno ga video movies koro no time mondo bedo time macha correct nitiere moko mwinyo ni anto no ora mondo beda time makosa makamaidi nitiere moro bende mane yuarok mar kinde gi ng'ane no miyo timo gima kamaidi then nitiere skabinyalo wacho ni mental health miwacho nieri ng'ato nyalo tudo ginieri kod justice o yoro mar yudo ratire dogo ng'ane no koso George no koso no weyo duo kairi an bende kar katimo gimoro gima nyalo timo onge koro wadhi shortcut koro winjo gima temre adwa ni wachak wago history wang'e chien issues machalo gi ochakre karan ok gik mochakre chon magi gik mochakre nyoro ka aya analyze the economic scenario ma wantie sani analyze jogo man gi privileges manyalo yudo gigo magidwaro mondo warang matut kaeto wadhi come up gi a very clear thing. Kikaw case mar kijana manyien wacho cha nyathi cha kirange to nyo wuok e ot ma well off lakini ang'o momiyo en onindo kuonde gi dhi kocha
Mano gima nyaka wabed piny mondo wago mbaka. To mano manyiso ni janyuol bende nigi responsibility. Ang'o momiyo nyathini en kama jowetene betegi en ok yudega. En kama jengo kucho otedore ket nang'o. Ang'o momiyo mano samoro bende nong'anyo. To kong'anyo no moko mang'anyo mabalo gi ji. Correct, kong'anyo. Yes. Arun idhi school to dhi school from primary nyaka kuma wachopi. Yes. Ibiro yudo ni nitiere ja guiding and counseling. Yes. Bende oseyudo thuolo gi jahocho makende ma gibedo piny ma gigo mbaka bo yud ni problem ma nyathini en ang'o. Akini winjo kuma kelo nino. Ang'o momiyo kinde masani ni ema issues ma kata tiyo gi yedhe dawa ya kulevya koro dwa bede mang'eny. But kiko wuonde migos George Collins. Adieri makende ni kata mana wan e mier kuno mwadake. Yes. Ka yuto ok ber ahinya minyalo ket ja guidance and counseling. Samoro bende kata janyuol kende ok ong'eyo ni ng'at bila nitiere en kende moloso kodi. Moko kuom waneno guidance and counseling e secondary kachelo koda university kendo chake do bedo na matento mane groups ma campus matin. Yes. Mana momiyo kidhi e kanisa to yudo jadolo gi japadri. Nitiere yore mang'eny ma wanyalo tiyogo mondo mi watim hocho. Ok ochuno ni nyaka kora ti gi pesa. Kopo ni ing'ama ja Kristo madhi e kanisa, tinyalo wuoyo gi jatendo kanisa kata japadri ni awuona go nyango. Kata kokamano nitiere nergi moro mojawinjo ka. E piny ni nyaka bedi ni nitiere ng'ati moro minyalo ga bedo ga go piny. Minyisa ni bwana anto kaka dake odwa kacha bwana joka chanda. Mane ng'ama nyaka wa approach. ODM rule out talks kodaka gi DP. DP bende wacho ni pok oro ng'ata mondo milosi. To weche ne migosi Wycliffe Ambassador Oparanya wacho ni no romo gi migosi Udo kendo no confirm. Bang'e owacho ni mokwongo wacho ni neno coincidence. Mari wacho ni romo godo. Katun nyoro no golo kalwedo mar migosi Oparanya oting to kod Mulu Raila Amolo Odinga. Ineno nadi? ODM odech gi Ruto koso Ruto modech gi ODM. Hold that thought. Ai, kendo mari mar kuku mar wach iluonga ni Harold. Otino bang'ire machuok kende orote mari ketilo bugik. Kawendo na en migosi George Collins Owuor. Wadonje siasa mabetu na dhi malo matin. Tielo mari mar chendo mari mar kuku mar wach bende na pod en migosi George Collins Owuor mar tim idok mochung' kar kende wacho ni Harold gigi kidok chien e koso loso kod nyathi weche gi mag hocho bentiere jonyuol mong'e ni kata mana hocho ne rok ong'eyo nitiere ng'ama iluongo ni a counselor manyalo bet piny malos kod nyathi. ODM odech gi Ruto koso Ruto modech gi ODM. Josiasa odech gi josiasa. Iluongo moro ka bro nyisi ni siasa ndalo achiel kende nyalo timo gima duong' malich. An ja siasa, yes. Iwinjo ga ni onge ga permanent friends, to be onge permanent ang'o. Interest en ang'o? Achiel. Interest sani, Arun, en presidency 2022. Yes. Kendo sani eme okibi yudo ng'ama luongo nyawadgi ni Muganga, okibi yudo ng'ama luongo nyawadgi ni Muizi. In fact, ibiro loko Muganga to bedo mjanja. Akedi winjo kanyo, ibiro loko Muizi to bedo mlinzi. Nikech ang'o? Interest. To interest Arun naseganyisiga kenda nuoyo ni kawuono. Interest mar jasiasa mora en personal. Ok mar nyathine, ok mar jaode, ok mar owade. Kilose dhi mbele to koda gi interest mar ng'ato. Francis Atwoli nochako dowojere kendo 5th term modhi nyaka 2026. Wacho no dhi unopposed kata obedo ni panyako ywak ni yiero no kotim e yo makare. Atwoli pod oketo interest mar jotich mbele. Kosusani kuna ni interest mare. Ingeni issue mar Atwoli mokwongo adwaro gore jokotu kata jogo matiyo erokamano maduong' kuom yiero Atwoli kendo nikech congratulations nyaka wamiye puoch gi pak kuom bedo nokawo komno. The only thing man daher wacho en ni gigol chik mar yiero. Koro giwawa ni ng'ato beta kanyo nyaka chieng' onendi bas koro kata ka ng'ato ohero to we. Andong yiero no te. Ma Atwoli wacho ni delegates ne nitie Tombo Labour College. Harun, issue mar yiero mar union apa ni chieng' moro noyud thuolo wuoye. Kaka itime more gimo madachalo gi electoral college. Manyiso ni an kane power tanyalo influence jok mabiro yiero. Emo miwinjo ka kelo another agenda. Ni ang'o ma mono wawa ng'ato beda jatelo. Adwaro ni ranga the difference between yiero manyo tim mar kotu gi manyo tim mar ng'ato. So sio nyocho yum. Nikech the pattern mar is a bit different. Mar what is the nyocho yum social. Yes. Nyocho yombe. I mean actually ada winjani wacho no yombe. No yombe. The same position. Yes. Secretary General. Koro gimate mo wacho ni ania. Elections nigi systems ge mitimego. And each party nyalo yiero their own way mar timo
mar timo election kaluwore gi kaka chikgi nitie. Koro mar kotu giyiero ga delegates. Koro delegates gi mabro dhi to timre nade? To yiero ang'o? Secretary General. Manyiso ni ka jotich gin kata mana milion achiel. Samoro joma idwaro kanyo gin na 47 kata 48. Koro kaka ibiro tiyo gi rieko ni mondo mi yud kata mana 30 obed side ni, mano to koro mari. Adwa ni wawinjre kanyo mokwongo maber. Koro kanyo kwasetieko. In fact, tema yore gi moko munyalo tiyo go maber. But above all, an kipenja nikech mondo mi kik wabed gi emotions to bende kik wabed gi paro moko mang'eny, an aparo no gike okang' makoro gilok chik. Ni kom no kisebet, tibet abeta nyaka chieng' moro kifil ni koro romi, tinyalo weyo. Otherwise, gino ok betimre kamano. To katieko, bed ni jotich tego kura no dopogre. Ka iloso wach mar ji tego kura kaachiel koda gibet e kom maonge ni chiemo biro weyo. Governors sani koro ywak ni kom ma gibet nieri MCAs miyo tijgi bedo matek. Gidwa duogo 2022 mago madani mondo giduogi to wacho ni MCs be koro dwaro mondo migi mit bile moko mondo gikonye kadho chike moko kaachiel koda gi jaso pok modong' mag tije kokalo yore mag vetting. Arun, problem ma wan watimo ma pod wadwa timo kendo adwa wuoyo gi jodalawa ni warange ng'ato mos kapok wayiere. Chandruok ma wan go e Kenya kendo kaluwo Nyanza waka ni ne wayiero MCS mokia kata ni tije yena. In fact, ok giduto moko kuomgi. Onge Arun. Ere MCA mosega wuok oko bo wacho ni anto paro mane joko kelo okay. Nitiere MCAs koro kwan ema pogre ko. Ng'ama pogre paro ya Arun mato owinjra winja. Kama imiuni nitie we pogre paro. Adoro ni sama kedhi alien ka gitimo present worship cha. Kache ma giwachi. Nitiere kena senda no nyaka kuma ji opogore paro macho ne liel moro mantiere Alego ma MCs moko fak mag MCs ma Kisumu moko ne wacho paro mopogore to nitiere matin ma bino chung' wacho pachgi. Koro ok wanyalo wacho ni gite to ka gigi ka bo migi contract. Okay, adieri makeni be ni ng'eyo ne chik mar fwambo koyie na mnachi ni gite moko kuomgi osebedo maricho moko kuomgi bende samoro dwa nyisi kana mana speaker mar Kisumu County Assembly obiri ka wagomba ka kode. One of the problem ma wan go abro doyo gima wacho ne wayiero jomokia ni rol gi nang'o kato ne wayiero joma ne paro ni dhi bedo loso pesa. Iyudo ka ng'ato nyoto tiyo tich maduong' kabisa to paro ni ka odhi loso ndara nikech koro ene power koro nyalo influence tenda mondo dog korka kode. Okay, koro gini otamore ma bende kendo ok gite gitimo tenda dongo yiere kodi ni ok gite magitimo tenda. Aruna nyalo nyisi timo tenda en inyalo time directly kata indirectly. Okay, wayiere kodi ni ane MCAs wacho ma Kisumu, Migori, Hombe kumora mora ok gite magitimo tenda. Bana jogo johala gite nikech an ng'eyo MCAs specifically macho ni ng'ane to onge gite makata kidhi mana bende cheko online adiri pok otimo tenda. Koro kwanyal condemn ji gite. We penji penja achiel kende mondo ibed duoka. Unfortunately ne monego bedi penja penjo ta duoko. Miya MCA mora e Luo Nyanza ka mosegadhiga bokelo motion mar vote of no confidence ne governor mora. Nitiere mosechan midani mondo mitim. Nitiere mosechan mondo mitim. But bedo ni ng'ato kelo motion of no confidence okonyiso ni ng'ano timo tenda kata ok timo tenda. Gik mokare opogore te. Motion of no confidence amore tich mar governor ineno ka gichik idwaro mondo mi ogole. But timo tenda bende gima opogore. Koro ok wanyalo condemn MCAs. Arun, nyocha wawinjo ni dwa impeach CC mar Roads Kisumu County. Yes. Ma MCs ari no loso. Igado lema. Don't be loso. Yes. Gino chopo kanyo. Okay, but mano gima tamo no wijire ne ane. Gin two issues mopogore te. Timo tenda to gin impeaching governor kata ng'ato. Yo isamu gigado lema. Mago ne jok mar ji mokalo ne favor. Okay. Wang no we kudi kanyo. Tumara en ni ok gite ma gisebedo ka gitimo tenda kata kapo ne gitimo. Alright. Ka iloso wach achiel ni. Ineno ka governors, thoth governors mawa nitiere minyo ka ikore mondo mi chako dogo dhi omany komor machielo magi kuma chiko tam margi. Iwinjo ka governor ma Siaya neno chako dogo dhi omany komne mar Lego Usonga. Governor ma Migori mumbu moko gore ni samoro dhi manyo komne mar Uriri kata pod opposition himself mondo bede komni eri au bede komor machielo mar siasa. Awiti pok owinjo anya to dhi kar kanye kupore governor nyong made tam mare mokwongo. Dibende jogi ok neni ne gitiyo maber ne japiny. It is time to say goodbye kaka timore pinje maoko. Gima timore pile ka pile kineno ng'atno maduong' ma koro dalokore nyathi to there is a problem gi ng'ano. Manyiso ni nitiere gimoro manok otimo koro manyo protection. Mano number one. In fact anyalo authoritatively wache mesa ka
kawuono ni ng'eny jok madwa manyo kombe moko matindo manyo governor gi nitiere gima gidwa protect mok ni pod life marches to amit ng'aro mbele mbele kisebedo governor Harun yes ili sa mondo mikel maendeleo bana utami ibiro tema muka ile ba donge kapo nono ni katibu lo kitu bedo MP nyalo bedo bedo minister mai ko maduong ne adwa mawinjre mondi yes ibede ko Harun sani bete kom ka kidi interviewa maber kabisa kendo watwak maber to ndalo bende biro ma age bro catch up kodi makore retire ang'o michaki da duogo ne kae idwa timo gimoro monego koro jende ma mondo timo poida dhi mbele gikonyo japiny anyway konyo japiny ka ko weyo mane nitiere gini apara Harun pod ida duogo MP wabile wach mar hall ma Kisumu yes. Iluongo ni Mama Grace Hall machon luongo social hall iwacho ni ne olore ka gimiwacho ni idwaro mondo mi non makare ni to contractor manotimo manogero kar kairi bende ne ng'at mano qualify bende notiyo gi pesa yo makare bende noloi makare cha bende ne mondo mi jonge gine wakier kar kanye nonego beni mage timo chon kapok no yier settle na contractor koso pud gen kare mondo mi obini pod gin penjo kawuono Harun nitiere gima kisungu luongo ni due diligence tiende ne nono makare kendo matut ni ng'ama kora dwa miyo tich en ng'ama chal nade problem ma wan go kaluo ka especially Kisumu ni ok warang gima ne ngire owuoye koyiere ni obro rango gima kisungu luongo ni merit en wach malich ahinya ni wafadhili kaka World Bank ogolo pesa to gol pesa ni mondo losnwa hall manyien and wawuoyo over 90 million Kenya shillings monego bende ne kacha kae to ng'ato wuok to dhi winjo mabadi koso mano sedhi monego mano kora nyisi ami background ni pesa di mwa loso go gicha over 90 million shillings mano nego bende tiyo go kanyo to chandruok en ni wan gi jomoko mayudo tenda gi to chak uso tenda gi there are high chances kendo mai to gima dwaro ni mondo wa challenge kata mana the acting city manager information in details ipenjo maber no year contractor nadi nikech million project kan pesa matin ma pesa mane nyalo kero gicha manyien from ground manyako timre nadi manyako rum to koro kidhi ng'iyo kacha to changa gima ng'ato dhi wiche rai japiny biro penjore ni to the backstop gina the CEO mar government ma Kisumu iluongo ni Professor Peter Anyang' Nyong'o ma ene monego beni penjo gi mondo mi chopire to kapok wachopo iri nitie ng'amo delegate ne responsibility kendo kaka una da bedo very fair o delegate responsibility ne the acting city manager to acting city manager bende tiyo gi jok moko ma bende luongo ni city board to kopogore gi mano nitiere connection between city board gi county assembly monego play oversight marango kaka budget itendruok nade itiyogo wawe wuondore ochopo sama koro nyaka wawachu adieri kapok wachopo kuom governor kacha wakungo thengre gi jogi adwa winjire kanyo margi yes bende city board otimo mare bende acting city manager bende otimo mare kopo ni ok wanyal yudo duoko kuom jogi wanyis ngire ni bwana wachane wach mar hall wach mar mugi kingi adwa ni wayo kama jo dalawa aparo ni dhier modonjo kaduo Nyanza ok en dhier mokel gi jachien en dhier mokel gi jogo ma igi leki mok dwar ni ng'ato kaka an kata in mondo mi oyud dongruok makare en wach malich ahinya ni kinde mwuoye sane ni pod iyudo ni kata kidwa los nursery school to contractor igolo mna oko okawacho ni wan jok maricho but ok wafwenye uru ni to alwora kama wadake ni bende wan gi jogo motiegore makare ma bende nyalo timo tich maber mondo mi joduo winj maber omiyo adwa wacho kama jodalawa ochopo sama koro nyaka wawachu adieri tadieri ni kwa wacho to wawachi nikech wane mwachulo osuru ma osuru ino nyakelo dongruok kae to kik wawuondre uru nyaka koro wawugu ko joka nyanam mondo wawach ni okay ng'ani kae koso kae timo maber to kuma tek wakauru ji to mondo tuwe mondo wane kaka wabedo wayud konyruok okay wachopo giko machielo ni wachako doga timbe kendo chieng' machielo nyinga en Haron Otieno midu Otieno maber erokamano